kelo kod nyamburko kod derepe mabiro kod chenro mopogore mantiere karka. Ponono maling' ma isewinjo kuom jogi ma osedhi e tiegruok. Gin gik magi kale. Kaito bende ang'o winy kuom injinia Opere Nyaroya mondo konwa ni e penj chakoro kisechope. Gin gik mage mantiere kacha mondo derepe bende kik luor. Adiera makende masewinjo kuom derepe mokwongo derepe na mosedhi ng'eny thoth derepe na mosedhi penj to oserem penj. Koro gima giduogo gipenja to watimo ang'o machielo. Gikone ni girem nang'o? Girem nikech kaka asewacho mokwongo. Asebedo kawacho i station ni dereva mar public transport, dereva mar riembo mtokni mating'o jowuoth en ng'ama nigi tich matek. Ng'ani chiew nyalo chako tich sa 10. Ng'ani especially gi town service udhi loro tich sa 6 sa 5 motieno. Time mang'ani bro bedo go madhi somo madhi refreshen go ko ng'iyo wache somo science ko kaka engineer wacho kae okubi bede. Koro kodhi kacha en gima en obwoga en ong'eyo common science. To kochopo kacha to science mokoro nyise gin science mane samoro bene pokoromo gago. Nikech curriculum ni driving curriculum oselok from time to time. Jok manotimo driving 20 years or 15 years ago, curriculum no ok the same curriculum matiyo sani. Koro curriculum gin gik modhi kalokre. Science gi bende gin gik ma osebedo kigine kimedo moko. To samoro ng'ano science ko ne onge ndalo. Koro kodhi kacha tisiemo ne niwach ma en sign mane, ma sign mane. Koro mage gik ma to kapo giduoko kata penjo no osetong'ni gi penjo moro. Kapo giduoko mano osetong'ni gi penjo moro. Ko ng'ano bedo confused. Koro kochopo kacha ng'eni koro pache lal. Ng'oyo ko bedo gi thuolo mar duoko kata penjo. Adieni kamane kaka intiere kan. Mane kaka intie. Alafu ng'eni koro gitimo test joma ng'eny. Jogo osetimo Emmanuel yacho ni ne wacho ni gini dware no bed systematic. Makata ko wacho ni koro for example an operation manager ma Kileton Sacco. Why ko repete ma Kileton Sacco wamiu between this time and this time kaging'iyo capacity margi martimo retesting wamiu from this time to this time oidu kusitimo kusetimo te use retest derepe ute. That is a bit to koro ng'ato ne license ne orumo kawuono ni dhi retest kidhi retest gimiro mo retest main sign mane kiwo kanyo kapok itimo kata wach sign osekelni ga penjo kanyo penjo ni questions are prerogative. Koro penjo gi idwa ga mi time mondo duok penjo gi to kia kanyo koro iteri mesa ararie mesa go drepe mang'eny nikech drepe mang'eny manodhi driving school magin confessed go lakini koro penjo makoro idwa penji to pok itimo kata division bedo tich matek. Koro drepe mang'eny wacho ni tijno kaka ginene either giwe tij riembo geche mating'o jowuoth to koro kiparo tije sani onge Kenya. Ka giwe tijno jok mag mabiro tiyo to mage jok mantie. Erokamano ahinya Maurice Oduor. Pod anidi kanyo kata biro injinia Opere Nyaroya. Debed ni derepe mang'eny kwedo chenro mar biro kata mar dhi e tiegruok manyien